Oyawore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 12 dwe mar 11 higa mar 2020. Makeloni chenro ni kaka pile en an Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni Uhuru's last bullet. Uhuru's last bullet. Odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta dhi twak kod oganda ma pacho kae kokalo e laro mar od bura maduong' ma pacho kae, mano Parliament. Odiochieng' ma kawuono ker Uhuru Kenyatta dhi twak kod oganda kata State of the Nation address e laro mar od bura kata Parliament, kama odhi twak e wi weche mopogore opogore makwako oganda ma pacho kae kinde ma kama. Moko kuom weche ma igeno ni ker Uhuru Kenyatta dhi lose gin kaachiel kod chenro mar yawo skunde, chal mar tuo mar COVID-19 kaachiel kod midhiero ma tuo mar COVID-19 osekelo ne ogendni ma pacho kae, to moloyo e weche mag ohala kaachiel kod weche mag yuto e kind oganda ma pacho kae. Mago moko kuom weche ma igeno ni ker Uhuru Kenyatta dhi twak kod oganda odiochieng' ma kawuono e kinde ma odhi golo twak mare ne piny kata State of the Nation address e Parliament building odhiambo ma kawuono. Ker igeno ni dhi loso e weche mag skunde kaachiel kod weche mag tuo mar COVID-19 kod midhiero ma tuo mar COVID-19 osekelo ne uchumi ma pacho kae kaachiel kod ohala e kind ogendni ma pacho kae. Ito oboke mar adek bende loso e wi okang' ma jo Kenya okawo mar rakore kod ker mar piny Amerka Donald Trump. Iwacho ni oganda ma pacho kae ok we Donald Trump oywe mos bang' duoko mar kom ker e yiero maduong' mar piny Amerka. Oganda ma pacho kae dhi nyime kod tweet kata oro tweets mopogore opogore e wi ker mar piny Amerka Donald Trump, ka moko bende wacho ni moko ne ng'ise ni higni 4 mokalo piny Russia ne okonyo bedo ker mar Amerka. Higni 4 mokalo jo Kenya wacho ni piny Russia ne okonyo Donald Trump bedo ker mar piny Amerka, kendo sani en thuolo mar mondo oyie mondo owene jo Amerka obed kod ker ma giyiero. Gi dho ngere giwacho ni 4 years ago, with the help of Kaspersky, Russia made you president, a computer generated president, live with it. Mano Gistewa Kibiro emanyoro tweet ni Donald Trump ka ojiwe mondo oyie duoko mar kom ker mar piny Amerka. Ja Kenya machielo bende nyoro tweet ni kong'iso Donald Trump, accept and move on, you are defeated and down. Mano ja Kenya machielo ng'iso ker mar piny Amerka Donald Trump ni mondo oyie kod duoko kendo owene piny Amerka obed kod ker ma giyiero, mano Joe Biden. Moro nonyiso Donald Trump ni Donald Trump to be sworn in as the people's president in early January. Mago moko kuom tweets ma oganda jo Kenya osebedo ka oro ne Donald Trump e wi yiero mar kom ker mar piny Amerka. Ito oboke mar 4: duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae, mano Teachers Service Commission kata TSC, ni kod chenro mar ndiko e tich jopuonj manyien maromo 12,000 motelo ne yawo skunde dwe mar 1 higa manyien. Duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae, mano Teachers Service Commission, chano ndiko jopuonj manyien maromo 12,000 motelo ne chako weche mag somo dwe mar 1 higa manyien. Ito oboke mar 5: Director General mar Nairobi Metropolitan Service, mano Major General Badi, nyoro wacho ni ok gidhi ng'ado yath maratipo mane chuny wang' apaya ma Waiyaki Way e gedo mar wang' apaya miluongo ni Expressway. Kata kamano ne giwacho ni ok gibidhi ng'ado yath makamano, yath mosebedo e boma maduong' ma Nairobi e wang' apaya ma Waiyaki kuom higni mogwaro. Major Badi nowacho ni gibiro ng'iyo yo ma gidhi kadho kodo yo makamano ma ok ging'ado yath makamano mayudore e chuny Waiyaki Way.
Ito oboke mar auchiel, Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono dhi twak kod oganda e laru mar od bura kata State of the Nation Address e Parliament Building, kendo odhi twak e weche mopogore opogore mokwako oganda ma pacho kae kinde ma kama. Kaka aselidhoni, moko kuom weche ma oganda geno ni ker dhi lose en kaachiel kod chal mar tuo mar COVID-19 e pacho kae, weche mag somo kaachiel kod chal mar uchumi e pacho kae. Ker Uhuru Kenyatta bende kawuono dhi puodho chenro mar od bura maduong' ma pacho kae mano Parliament matiyo kod standing orders mondik e dho Kiswahili. Ker dhi yawo ayanga chenro ma kamano madhi nyiso ni standing orders mar od bura maduong' ma pacho kae ibiro ndik e dho ngere kaachiel kod dho Kiswahili. Ito oboke mar 8, jogo makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kata human right activist dwaro ni Senator Cleophas Malala ma Kakamega kaachiel kod Susan Kihika ma Nakuru ogwe tao kata owe lemo margi ka senators bang' ka nonro noyango ni gin achiel kuom senators kod jood bura 11 mane oyiere kapod gin MCAs e yiero maduong' mokalo, gino ma en ataro kod weche mag yiero e pacho kae. Jood bura maromo 11 manokoriwo nyaka senators moko e pacho kae ne oyier kendo ne owalgi kata ne gibedo nominated kod political parties magi madhi laro ute od bura kaachiel kod ute mag Senate kane pod gin MCAs. Mano en ataro kod chike matayo weche mag yiero e pacho kae, kendo manyiso ni onego bed ni gigwe tao e kinde ma kama, kata doho nyalo dhi nullify yiero margi kata ng'ado oko yiero margi e pacho kae. Ito oboke no bende Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyalo dhi yawo ayanga chenro mar choko signatures milion 1 e wi ripot mar BBI juma manyien, mabiro bang' ka komiti moyiedhi mane oyier kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga mar ndiko BBI bill midhi tero ne oganda ma pacho kae ombulu mar paro ne olieko ni ginyalo tieko chenro mar ndiko ripot mar BBI, gole ripot nyaka bill kochopo chieng' wuok tich juma manyien. Komiti ma kamano otelnegi kod Senator ma Siaya James Aggrey Bob Orengo. Ne gisechako ndiko ripot mar BBI ka koro gindike kowuok e ripot nyaka bill ma ibiro tero ne oganda ma pacho kae mondo goye ombulu kochopo dwe mar 6 higa manyien. Ler mwaseyudo ka jofwamb weche en ni komiti ma kamano dhi tieko chenro mar ndiko bill mar BBI mibiro tero ne oganda e ombulu mar paro kochopo juma manyien chieng' wuok tich. Bang'e tibiro miyo bill ma kamano Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga, ema bang'e to Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod Raila nyalo dhi chako ayanga chenro mar choko signatures milion 1 e kar romo maduong' mar KICC. Bang'e to ibiro miyo signatures ma kamago duol mar IEBC motelo ne ombulu mar paro e pacho kae. Ito oboke mar 9, tuo mar COVID-19 dhi nyime kod nego lakteche marahuma e pacho kae. Ka moko kuom lakteche ma tuo mar COVID-19 osenego e pacho kae gin kaachiel kod Dr. Robert Aisi, Dr. Hudson Inyangala, Dr. Doreen Lugaliki kaachiel kod Dr. Daniel Alushula. Mago moko kuom lakteche madito e pacho kae ma tuo mar COVID-19 osenego e pacho kae. Weche mag ohala ni to oboke ni mar 11. Ito oboke mar 12, duol mar KEMSA nyalo dhi wito omenda maromo bilion 2.3 bang' ka piny owacho ne osegolo chik ni mondo duol ma kamano ous PPEs mano personal protective equipments, gik thieth mar kedo gi tuo mar COVID-19 e nengo mapiny, gik thieth mane ginyiewo e nengo mamalo e kinde mokalo. Piny owacho nyoro golo chik ni KEMSA mondo ous PPEs ma gin go e nengo mapiny ne ute thieth ma pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard nyaka weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard, weche tuke kama tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars odiochieng' manyoro
nyoro wuok amodhi mar 1-1 kod piny mar Comoros e tuke mag AFCON qualifiers. Harambee Stars nowuok amodhi mar gol 1-1 kod piny mar Comoros e tugo manobag e paw tuke ma Moi Sports Center Kasarani odhiambo manyoro, manyiso ni Harambee Stars dhi rakore kendo kod piny mar Comoros kochopo juma manyien e tielo mar ariyo mag AFCON qualifiers. Kata kamano, jatugo marahuma mar Harambee Stars Engineer Michael Olunga ne ok ochopo e tuke makamago. Itoboke mar 55 e weche tuke bende, klab mar Chemelil Sugar gikone to nyoro oketh kendo owuo. Klab mar Chemelil Sugar ne owuo bang' bedo e tuke mag Kenya Premier League pacho kae kuom thuolo maromo higni 24. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni 4 billion COVID tenders dished out on phone. 4 billion COVID tenders dished out on phone. Duol mar KEMSA ne ochiwo tenders mar kedo gi tuo mar COVID-19 ne kembe mopogore opogore pacho kae ka gitiyo kod yore mar sim ma ok giluwo chike mag procurement. Duol mar KEMSA nochiwo tenders mar kedo gi tuo mar COVID-19 ne kembe mopogore opogore pacho kae ka gitiyo kod sime mar ong'we yamo maen ataro kod chike mag chiwo tenders e pacho kae. Tenders mag loso mask kaachiel kod sanitizers ne omi kembe mopogore opogore e pacho kae kokalo e yor sime, gino ma en ataro kod chike mag procurement e pacho kae. Mano en nonro mane owuok odiochieng' manyoro. Itoboke mar ariyo bende, achiel kuom lakteche ma pacho kae, nyadendi Alice Wairimu, ne ogwel kaka Special Advisor mar United Nations. Itoboke mar ang'wen loso mana kaka duol mar KEMSA nochiwo tenders mag nyiewo gik thieth makedo gi tuo mar COVID-19 kaka mask kod sanitizers ne kembe mopogore opogore pacho kae ka gitiyo kod sim mar ong'we yamo, gino ma iwacho ni okelo mibadhi moloyo e duol makamano. Itoboke mar abich, Nurdin Haji noyango ni achiel kuom adek mag cases mag mibadhi michwalo nyim doho e pacho kae ok nywag olemo. Achiel kuom adek mag cases mag mibadhi e pacho kae michwalo nyim doho ok nyag olemo, kendo jogo mag itudo kod cases mag mibadhi makamano iweyo thuolo e pacho kae e kinde mag gisekwalo omenda mathoth mag jopiny. Itoboke mar auchiel, moko kuom joute lamo ma pacho kae, moko kuom jotelo mag ute lamo ma pacho kae dwaro ni thuolo mar telo mar ker Uhuru Kenyatta ochwal nyime mondo omi ker Uhuru Kenyatta oket e tim report mar BBI malong'o. Moko kuom jotend ute lamo ma pacho kae kata clergy dwaro ni ochwal nyime kinde mar telo mar ker Uhuru Kenyatta mar mondo omi thuolo malong'o mar keto e tim report mar BBI. Mano pach clergy kata jotend ute lamo pacho kae madwaro ni tam mar ker Uhuru Kenyatta ochwal nyime mar mondo omi thuolo malong'o mar keto e tim report mar BBI. Itoboke mar abiriyo, ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono dhi twak kod oganda e wi chal mar COVID-19, chal mar uchumi kaachiel kod weche somo e pacho kae e State of the Nation address ma dhi timore e od bura maduong' ma pacho kae odhiambo ma kawuono. Itoboke mar aboro, Senator ma Makueni Mutula Kilonzo Jr. ne oyal kaka ne odhial kaka senator matiyo maber mokalo e pacho kae. Senator ma Makueni mano Mutula Kilonzo Jr. ne odhial kaka senator matiyo maber mokalo e pacho kae. Iluwe kod senator ma Elgeyo Marakwet mano Kipchumba Murkomen kaka senator mar ariyo matiyo maber mokalo e pacho kae, ka senator ma Samburu Steve Lelegwe e senator maber mar adek matiyo maber mokalo e pacho kae. Ka director mar nyalo miye thuolo mar mondo alidhni alidha moko kuom senators matiyo maber mokalo e pacho kae. En ni namba 1 en Mutula Kilonzo Jr. mano senator ma Makueni. Namba 2
en Senator Kipchumba Murkomen. Namba 3 Senator Steve Lelegwe. Namba 4 en Senator Cleophas Malala. Namba 5 en Senator Fatuma Dulo. Namba 6 en Senator Aaron Cheriot. Namba 7 en Senator Kithure Kindiki. Namba 8 en Senator Irungu Kang'ata kod Senator Samuel Pogisho. Mago achiel kuom senators 10. Mago moko kuom senators 10 matiyo maber mokalo e pacho kae. To kuom senators matiyo maber mokalo e gwenge mag Nyanza, namba 1 en Senator Siaya James Agri Bob Orengo. Mano e senator matiyo maber mokalo e gwenge mag Luo Nyanza. Iluwe kod senator ma Kisumu, mano Fred Outa. E Kenya mangima, Senator James Orengo omako thuolo mar 11 kaka senator matiyo maber mokalo e pacho kae. To senators matiyo marach mokalo e pacho kae gin kaachiel kod Ephraim Maina, Mohamed Faki, Hungura Godana, John Kinyua, Charles Kibiru, Amos Wako, Mwangi Githiomi kaachiel kod Wario Juma. Mago moko kuom senators matiyo marach mokalo e pacho kae. Ito boke mar 10 mago gin weche mag ohala, pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka goro mag cartoons. Tok oboke mar Daily Nation. TSC ichayo kuom tamre miyo duol mar NAT omenda. Gino mosemiyo duol mar NAT osechako loro apises mage maromo 111 e pacho kae. Duol mar NAT iwacho ni oseloro apises mage maromo 111 kaluwore kod okang' ma TSC okawo mar tamre miyogi omenda e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Kiamba Church survivor linked to Gisheru case. Iwacho ni achiel kuom yawago mane otony e mach mane omoko e kanisa ma Kiamba e gwenge mag Eldoret e kinde lweny mar yiero mar 2007 en achiel kuom joneno miwacho ni okil Kamalo Kapol Gisheru nomiyo mit bilie mondo kik wach adier ma ong'eyo e wi wach makamano. Iwacho ni achiel kuom jogo mane otony e mach mane owang'o od lamo moro e gwenge ma Kiamba mano e kaunti ma Uasin Gishu en achiel kuom joneno mane Paul Gisheru omiyo mit bilie mondo kik wach adiera mong'eyo e wi kes mitudo kod jalup ker ma pacho kae William Ruto e doho mar piny mangima mar ICC. Ito boke mar 2 lose wi nonro moseyango ni sani koro jogo man kod kute mag COVID-19 nyalo we tiyo kod pills magisebedo ka gimuonyo, kendo inyalo mana chuoyo gi sindan kaka achiel kuom yore mag kedo kod tuo mar COVID-19. Mano nyiso ni jogo man kod tuo mar COVID-19 nyalo we tiyo kod pills, kata kamano inyalo miyo gi sindan, inyalo chuoyo gi sindan kaka achiel kuom yo mar kedo gi tuo mar COVID-19. Ito boke mar 4 Senator Mutula Kilonzo Jr. kaachiel kod Kipchumba Murkomen kod Lelegwe mago senators matiyo maber mokalo e pacho kae. Ito boke mar 7 Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyalo dhi golo ayanga draft mar BBI kendo chako chenro mar choko signatures maromo 1,000,000 mibiro tero go paro makamano e ombulu mar paro kochopo chieng' tich 2 juma manyien. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.